Ka wadhi e kaunti ma Homa Bay en ni bad migawo mar omenda e kaunti no onyiso weg orak kod jochiw mwandu mamoko kata suppliers mabandho kaunti no omenda mondo oter obok duto mabende nyiso ni gowi ma gibandho kod kit tije mabende ne gitimo. Kokalo e oboke mabende oketie kogno gi jatend migawo ma ochung' ne omenda e kaunti no Solomon Obiero, weg orak go kod jochiw mwandu owinjore ochwal oboke gi gi nonro duto mabende idwaro mondo mi kolgi gi aput mabende nochuogi mar nono wach gope mapok ochul. Weg orak go idhi dwar ni ochiw ler mabende nyiso ni ne en adieri ni gibandho kaunti no omenda kuom tije ma gisetiyo. Apisa maduong' e migawo mar omenda owinjore oyud ripodego kapok okadho tarik 15 dweni. Dwe mano dwe mar adek higani. Gavana mar kaunti no Gladys Wanga ne ochuogo aput moro moyiedhi mar nono rekod duto mag gope mapok ochul e kaunti no.